Mana kaka ne wachako, ne wayudo ni mondo mi ibed gi bei maber kata bei mowinjore. Ing'eni en kaka BQ, gima itimo nyaka bed in line gi BQ, ni to budget no ka ng'ato ng'iye to be ing'iyo ni pesa mogone no oromo kode. Koro yo miyudo go bei mar tijno en ni first idhi ing'iyo ni to kumidwa tiye chalo nade. Kuonde moko wanyalo dhiye to iyudo ka in emidhi chako tijno from down, yani chake chakruok ne. Iyudo ka client ka nosegero ot to koro in emoweni gimoro amora, alwora ne pok nomulo gimoro amora. Koro ing'eni mago ema determine bei migoyo, nikech alwora ma pok otimne gimoro amora tidhi yudo ni ibiro gi gik ma dwarore, nikech nyaka timne gimiluongo ni backfilling. Kosetimne backfilling to nyaka wakele level ma agree mayiere gi ot. Kanye mwadhi kwasetimo weche mag backfilling to koro wadhi timo gimiluongo ni leveling. Magi duto te wa include ang'owa, wa include budget. Koro iyudo ka okang' makamano kata seche makamago tiyudo ka budget mar client machalo kamano dhi malo. Lakini kidhi kumoro miyudo ni in koro gimodong'ni en mana keto lo. Kiseketo lo moko maber, moko ma dongo ma facilitate growth, mane ma koro idhi tikelo itero kanyo tichako weche ni mag landscaping. Koro kanyo iyudo ka budget mar client abilano en obedo piny kopogore gi kumidhi chako fresh. Yes. Mano bende Patch Millicent, ang'o gini ma determine pricing kata nyiso kaka idwa go bei?